gin kaka magi. Mabe luongo wach twak, ing'eri ka ber to twak no nonego bed ni rumo ngeso mokalo. Ong'enyo ripo bed no osechakre. Nonego bed osechakre moserumo nikech nomiye odiochieng' abiriyo to pok otimore, kuma odhi timore be onge ng'ama ong'eyo, jomoluongi bende onge. Ang'o ma koro nyaka jatend piny tim sani? Koso en gima koro bola nikech twagno be nigi wach mang'eny. Jomoko wacho ni kata josiasa kodonje twak to koro en sirikand barwa ema dhi wuoke. Gimomiyo twak ok dhi kaka noripo bed ni dhi, Trevor, en nikech waseneno trend mosebedo set gi jatelo marwa. Ni opportunity mora mora ma intiere godo mar mondo twak gi ji, to en e master knower, en mong'e gimora mora te. En modwa ni mondo lem agenda, en modwa ni mondo som minutes mag gik manotim last time, en modwa ni mondo som nyaka twak chako kama to seng'e gimidwa wacho nonyisi ni kata ni ngoja. Ne waneno kaka no behave gi GenZ kata mane X space, be waneno samoro bende kata buche moko ma wadhi waneno kaka timre, kata moko ma bende bedo ad live gi jogo ma nigi teko kaka un, be waneno kaka timore. Ok onyis ratiro maber e mbele ji. To emomiyo nitiere pogruok mar wach e weche mag twakni. To jo GenZ bende osenyisowa ni wan leaderless. Koro ng'ano mang' ni kawo mondo ket e mbele kacha ni mondo twak on our behalf. In as much as sirikal nigi teko kendo nigi power mar kata sami wacho ni leaderless ni, to sirikal nigi thuolo mar ng'eyo ng'at ma drive GenZ protests gi. Ma jogo ema jatelo doripo bedni mechanisms manitiere kendo ni elwete. For example, is identification of the leaders of the leaderless movement. Nikech government nigi opportunity kendo nigi chance manyalo chopo kamano. Namba 2, bende waseneno ka twak ok nyal dhi mbele nikech mise manoketi mag twak in the past, kaka ne wasewacho, ok wane ka sirikal boost confidence mar jopiny. Ripode tete mosetim Kenya kae, ok wane ka sirikal nigi a lot of commitment and political goodwill mar mondo chop gigo kamoripo bed ni gi chope. Omiyo jatelo mar piny dodok chien kendo mondo penjre ni to what about ka mheshimiwa Mwai Kibaki de bede scenario machalo kama? What about ka mheshimiwa Uhuru Kenyatta de bede scenario machalo kama? Ng'ano gini mane gitiyogo. So in essence, awacho something called, for instance, the Council of the Wise. Makmana ni jatelo mar piny mawantiere ni to okwinj ng'ata. Omiyo deber kosekaw thuolo mogo kata simo ne ng'ato. Kevin Osido, where are you? Ini paro nango. Trevor Umbija, what are you thinking? Anno ka speakers moko bende machon ka oromo kawuono nikech wasebedo ka waloso kodgi, particularly mheshimiwa Ekwe Uthuru mane watiyo godo maber e Senate kae kane en jatelo. To wapenye ni to un ere kaka ji nyalo donje bunge assuming you are the speaker. To nyisa ni Kevin, mano pok otimre ga nyaka neni. Mabe wawinjo ka mheshimiwa Francis Ole Kaparo be wacho kawuono ni endi no bed speaker gik machalo kamano dak notimre nikech nitiere mechanisms, Trevor, mag preventive measures ma deal gi some of these issues. Kaluwore gi intelligence ma jatelo mar piny yudo, NIS gi ni gik moripo bed ni gitiyo kendo gimiyo briefs ma gimiyo jatelo mar piny, jok ma waluongo ni assistant county commissioners, joma ni wards ka, ward administrators ka, kata mana village elders. Ng'eni sirikache machon gi osebedo katiyo gi these institutions of governance very closely. Kendo wang'i kata rais jotelo moko ma wasebedo godo ma eno ka wakawa simo to go simo to wacho kata ne japuonj moro e skul moro to kuru konyo dhi nade. To kata mano be oseneno pogruok mar paro. Jalup jatend piny Kenya nowacho maber ni ok gimigi rieko ma e yo makare, ok gimigi maling'ling' e yo makare. Emomiyo shida gi nitie. To ne gintie nikech confidence ma jatelo mar piny oripo bed ni miyo institutions of governance. To the extent ma samori neno kata ka imiyo wa drama ni jatelo bete office ogocho ne japur moro mantie kata Trans Nzoia kucha no penye ni to be fertilizer iseyudo usni gi pesa di. To en drama kech kidhi tipenjo ng'ata ni to gik miwacho ka be gin adier. Ne ang'eni an adwaro ni mondo jogo miya gimoro kech osebedo kaka yo waka. Ne waneno stories mag Hustler Fund kano bedo launched ka, waneno ka kijande moko inyiso waka kijande bende ma wang'eyo kendo waromo godo. Ng'ato wacho ni en odhi ka Kikomba nyiewo pien to en ng'ama wang'eyo pile pile. To gipenda tier kara koro biye forum machalo kama mondo nyiswa story ni mar Hustler Fund ni kaka nobet, kaka ni chako, gimomiyo en kata mana gi 9 million for example mani nyiswa ni ng'ato sayudo. To ng'ato tamra ni mago bende en mana drama.
an gima adhi wacho kanyo onge. Omiyo ka systems of governance nyalo kawo thuolo machalo kamano, Trevor, it means ni investment in proper intelligence should be a core business of President William Ruto. Okay. Moko kochopo kama wacho ni intelligence ok miwa thuolo, jalupne chung kendo wacho ni nitie shida gi jatelo mar police, jatelo mar intelligence ok miwa, nyiso ni what about the others? Ngeni intelligence to gain security infrastructure ma jo piny engage godo on a daily basis. Ok we ma jo moko bende penyo ni ok miu maleng' leng' koso ku winj wach. Ngech mago gik moko ariyo mopogore. En no kan tiere Ramogi